Mago ohala ter nyaka kaunti ma Siaya kama moko kuom jopiny kaunti ma Siaya onyiso geno margi ni romo mar ohala motisni sitiko dhi nyuolo olemo mathoth ka koro gikwayo josiasa kik thigi thuolono mar goyo siasa ni mar en gino mopuodhi ne ohala. Jopinygo wacho ni kaunti ma Siaya osebedo kuom thuolo malach ma onge kembe manyalo ndiko rawere kendo wakeini kendo do bedo maber ka koro romo nonyuolo thuolo mag tije. Magi biro kinde ma jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu wacho ni giseketo ikruok makare mano ni romo no okelo ber ne jodak ma Siaya e sectors mopogore opogore. Gigeno kaka jo Siaya. Number one, give me our industries. Our roads are also bad. Gilos nwa ndeche makata kwa timo trade businesses to wan gi ndeche mabeyo. So our prayer, kaka jo Siaya, let investments be done. Manyalo konyo raia kaka an, kaka youths. Wadwaro no money, pesa, obedi ofukewa kaka jodak ma Siaya. Kaluwore gi koro mbaka ma jogi biro goyo kae, wakwayo ni kabeto giket mise motegno yore mag industries gi kaka kata mag loso rech, kaka mag loso lewni, kaka mag kata mana boda sector ni be gimak motegno nikech kuondego ema wan gi geno ni kopo ni gimoro timre to nyalo nyago lemo manyalo konyowa wan kaka youth. We want the people of Siaya to get opportunities to work in industries which will be developed as a result of conversations that will take place in this investment conference. And it is our hope that some of the deals we are going to sign will materialize, will turn into fruition so that we can have factories, industries and other forms of investment established in Siaya with a view to spurring economic growth in the county.